manyien ni okumba mar thieth mar NHIF e okumba mar thieth mathoth oganda jo Kenya tiyo godo. Ma en kaluwore gi nonro manochiw gi bad migawo ma ochung' ne kwan oganda kod mwandu e pacho kae miluongo ni KNBS. Kata kamano, thoth ji ma odak e reserve to kondikore kar rombgi e okumba mar thieth ma ipimo gi ji ma odak e boma. Jafwambo marwa Judith Omondi lero nowachni. Okumba mar thieth kinde mathoth bedo kony ne jotuo ma ok nyal bedo kod omenda mar chulo thieth. E piny Kenya, okumba mar thieth mar NHIF ema thoth oganda tiyogo e yudo kony e ute thieth. Kata kamano, lipot mar bad migawo ma ochung' ne golo kwan e lo piny owacho KNBS yango ni kwan mar ji man kod okumba mar thieth gin mana ji modakie bombe. Atamalo 39 mar mon kod atamalo 41 mar chuo man kod okumba mar thieth gin ji ma odakie bombe. Ka ji mantiere e gwenge to wenegi atamalo 20 kadok piny ne mon kod chuo duto. Penjo nyalo bedo ni to en ang'o matimore kod ji ma odakie gwenge. En ang'o ma omiyo thoth gi ok tim andika kod okumba mar thieth. Ywak mathoth wuok koa kuom jopiny ni ok giyud thieth makare osiptende kata obedo ni gichulo omenda mag NHIF dwe ka dwe. Ka ng'eny ne ji chulo pesa to inwang' kata kapo nono iyudo kata jali tinwang' ka ok onyal konyi. Inwang' kinyisi ni NHIF ok nyal konyi i certain area. Inwang' kata na ka samoro ituri o moro ma inwang' ke samoro itur tinwang' ka inyisi ni part mari no NHIF ok nyal konyo. Kansa ne nyocha nayudo jali kae bulweto address size ni tane ge NHIF card be an go to NHIF ok nyal konya kata na Floxapen ok nyal nyiewo. Nyiso ne NHIF onge gima konyo go japiny. Koro wakwayo nikech wan nyaka jomoko ma 500 no nyalo tame afford dwe ka dwe. Koro wanyalo kwayo department mar NHIF mondo oduokie nengo piny. Wan gi jomok nyalo afford pesa no gin jomodhier tiyudo ka samoro mondo oyud 500 no idwe kamoro bedo matek omiyo jomoko kuonde gi onindo nikech kako ochul NHIF no onge. Moko kuom jodak e kaunti ma Nyandarua bende okwayo piny owacho mondo los aput mabiro choko pach jopiny e wi omenda ma owinjo jopiny ochul ne okumba mar thieth mar NHIF. Tunaomba mtukufu rais aingilie kati na kuwa na task force ambayo itamulika shida ambazo NHIF iko nazo ambazo zinafanya isipatie wananchi huduma vile inavyotakiwa. Kaparo moko bende ichwalo kod ji machulo okumba mar thieth kaka NHIF to ok ti go e yudo thieth. Gima kwayo en robenu tia certain years maka ise chule to onge kata tuo kata hospital misedhio kata poko konyi robenu inene to tumu nangono okichuda we nikech koro mano chalo blind investment nikech oketa situation makoro joma ngima koro chiedho joma tuo koro chalo blind investment. Robenu ka isechule kata 5 years to kidhi hospital to nitie gimo mimiye. Ji ma ok ondiki owinjo chul $500 dwe ka dwe moriwo joot duto e dwe achiel. Kama ondiki to ing'ado kaluwore gi omenda ma ichulo gi dwe ka dwe. Piny owacho ne osingo ni gisechako timo ikruoge mabiro kelo lokruok maduong' e NHIF kendo dwe mokalo ne giloko jakom mar okumbano. Penjo en ni bende telo manyien biro kod lokruoge manyien makelo dongruok kod ngima. Judith Omondi, Ramogi TV.